Jo seme kochola kanyo, ne nitie nyako moro. Iwinja maber. Awinjo. Koro nyako ni ne obi nyuome. Iwinja? Awinjo. Ma otim preparation. Otim preparation molos gik moko motedi. Dhok ni osetelo. Dhok ni osetelo. Mana dhok mabeyo. Joyore no ne nigo. Adina waerigo. Gima ng'eni notero dhok. Dhok mabeyo. Koro, kaka dho nam. Ji dho nam giluoke dho nam. En dho nam kabisa. Jaber odhi luok. Osetim gimoro amora. Koro odhi luok mondo obed maler. Oche dwa donjo tambo mar saa 5. 5:06 ka. Koro koriwa arenga Laura kapok welo donjo. Kara anyuola nok mor gi biro nyang'o kae. Anyuola ogaja nyathi. Bing'ere nyako nyang'o ka. Iwacho wach bedane. To mang'isi ni wuono ka. Nyako nyang'o ka. Nyang'o dhi gi nyako. Mayo. Nyang'o dhi gi nyako. Koro sunga to dhigo. Wuono nano. Gik moko timore. True story. Joseme kocholo ng'e mbaka ni maber kabisa. En gima true story. Iwinja? Iwacho die. Nyang'o dhi gi nyako. Wuono nano. Ka nyang'o osedhi gi nyako. Kaka ing'eni bamne kende moyudi. Achiel. Wuono nano. Onge mokoyudi. We koro gima biro tok ma ema koro mi. Gima biro tok ma ema koro mi. Min nyako cha koro dwa ne jogi malo. Wuono nano gweng' misima. Om jo madilo nom jo dilo. Otenu kuor gi gweno. En momo stage. Ubiro donjo kode. Kubet ja. Miketo gweno tege gine cha. Bama chiele modong' e san. Seme ka. Iwacho Seme ka. Seme kochola jogo ng'e mbaka no. Ibere bron mbaka no ging'eyo. Koro mano werigo. Mano nanyisi anyisa. Ni report kaka nyasi wuotho weekend. An gi gik mang'eny. No, lingane wale. Wacho podo maka. Apeji. Ng'aw chiemo. Jomage bamo dong' ka e pesa ka. Dong' jogweng' koso oche. Oche man. Oche to koro usebiro nyombo. To nyaru koro osebedo misir. Koro gima ne jogo convince gigo takia. But gima ng'e ni gima notimore tok mano. To en history e gweng'no. Om jopolo. Jopolo biro. Jopolo biro. Ugo bolo. Kama ne gidhi manyo dala me gidhi leme. Dala jopolo koyo. Jopolo mana kodonje pi. Iwacho wach marach e dhogi. Mano kawuoni. Ing'e William Engineer Musepo. Jaman gik moko timore piny ka.